Familia mar mosenindo Willis Ayieko mane en jatij kambi mar Wells Fargo opuoyo sirkal kuom kedo kendo ndhiyo achije ma itudo kod Ne Willis mane okwany ringrene tarik 23 dwe mar 10 e gwenge ma Nyamninia e kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar moko misuma kendo timo alama mar yuago Willis Ayieko. Agrio Nyango ma en owadgi Willis Ayieko maduong' oyuago min mare no kaka wuoyi mane ohero kwe kendo ne onge wach kod ng'ata ng'ata. Jafambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Sachimo alama kende mane obagi e boma Nairobi kachiel kod kaunti ma Siaya. Willis oyuage kaka wuoyi makite ne ber mipuoyo kendo ne ohero kelo kwe kinde duto e kinde kod oganda. There are many of us gentlemen, but Willis Ayieko was a fine gentleman. And if you were to count gentlemen and fine gentlemen at Willis' caliber, then they are not more than 3. They are not more than 3. We know. Willis was a fine gentleman who would never engage in any altercation that would raise tensions or that would make people feel angry or upset. When things got out of hand, he would calmly use diplomatic language to say, wawege kanyo, kata wamibura nyao, so that we don't expand or lead to tensions within the forum. Ne wakon Willis ok neg suna. Suna manyalo nego Willis, ke suna kokaito mi malaria. To Willis ok ne nyal kata nego suna. To jogo nego Willis. Bende anyuola Willis opoyo mokalo sirkal kachiel kotend kaunti ma Siaya kuom riwo lwedo kendo neno ni achije duto ma itudo kod nek mar Willis omaki kendo chopgo e doho e kinde ma owinjore. You have stood with us all this time. I don't want to speak. I have cried to an extent that I will not cry anymore, just because of 2 great men. My friend, the governor, James Orengo, camped in Nairobi for 2 days, Kiambu Road, insisting that he wanted to know who killed Willis. These things happening, they are not for nothing. Honorable Tandi was with him. These great men were in mortuary, sitting there the whole day, a place that you couldn't be. And I'm wondering why my brother would die such a cruel, sad, inhuman death. Jatend migao mar somo e kaunti ma Siaya Dr. Edgar Otumba kachiel kod owadgi Willis maduong' Agrio Nyango to owacho ni pod gin kod penjo mathoth ahinya to ewi kit nek mane onego Willis ma giwacho ni en kit nek malit miwuoro kendo medo penjore ng'ama ne dwaro Willis mondo onegi. In my mind, I could be wrong. In my mind, whoever wanted Willis dead should not have done it the way they did it. I saw that video. For 2 minutes, I deleted it. I want that video out of my mind. You don't do that. Why do you have to maim somebody that way? I had said, and I will still say, to ask, who is this mighty man who wanted Willis dead? Anyuola mar Willis bende owacho ni gin kod lit mathoth e chunygi kata obedo ni chunogi nyaka giyie ni wuodgi mane gigeno koro osenindo. It's not well with our soul. It is not. But being a Christian and having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? If there is heaven, Willis is there. It is not done until it is done. Don't rest. Fight it. Nyaka sani, achich mane omaki e kar dak ma Dandora Phase 4 ni etesendo bila kama moko ariyo to ne owito ngimagi e kinde rakruok e kindgi kod obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mar Willis Ayieko kabende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Kawadhi mbele ni bang' chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2000